Ing'isa ni wendo marwa mano Dr. Fredrick Oluoch, Director mar thietha Director thietha mar oganda kata Director mar Public Health e County ma Kisumu oseikore mano mariwore kodwa e twak okinyi ma kawuono. Yawre Dr. Fred, ichiew nade ka intiere County ma Kisumu kendo machiegni twak? Erokamano Joyce, achiew maber Kisumu koni kendo amoso jowa noyawore. Machiegni twak okinyi ma kawuono Dr. Fred, kwa chako twak marwa yango okinyi ma kawuono wachako kod mano sandan makoro piny Kenya en achiel kuom pinje moyang ni mano kaluwore kod riwruok ma ochung' ne weche mag thieth e piny ngima WHO. Nyaka sani koro yango ni piny Kenya achiel kuom pinje mabro bedo ka chako tiyo kod sindan mano moluong kanyo kaka Lenacapavir mano kochakore dwe mar achiel higa manyien mabo bedo ka konyo e geng'o kata gayo landruok mag kute mag ayaki. Ang'eyo ni in kaka director mano mar thieth mochung' ne thieth mag oganda e kaunti ma Kisumu, wat sindan makamae bende biro bedo ka konyo e duoko pinya landruok mag kute mag ayaki inyanyate gwenge magwa makaluo ma osebedo achiel kuom gwenge ma oyang ni nitiere jogo magamo kata jogo modak kod kute mag ayaki mathoth ahinya. Dr. Fred. Erokamano ahinya, an kaka ng'ano ma ochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Kisumu, wasebedo ka wakedo kod tuo mar ayaki ni ma sani koro waneno ka waduoko atamalo mare piny ma oduogo 11.7. To mayo osebedo mana ne wach mar chenro mwaketo kare mar neno ni wachiwo thieth mag geng'o kute mag ayaki gi. To wasebedo ka wachiwo gimno ni PrEP en yadhno gin ARVs michiwo ne ng'ano mondo kik oyud tuo mar ayaki. To wasebedo ka wachiwo yath miluongo ni PEP. To PEP en imiyo ng'atno ma kamoro osebedo exposed kata osebedo kamoro achiel gi ng'ama ok ong'eyo chalne, koro odwa geng'o tuono mondo kik make. Koro en bende wasebedo kwa chiwe. Sama koro wachopo sani ni oseyudi yath ma kochuo godo ng'ato to geng'o yudo gamo kute mag ayaki gi kuom dweche 6. Chien kanyo ne nitie manoyudi miluongo ni Cabotegravir ma ento ichuoyo dwe ka dwe. Koro sani wayudo nafu ma yath ma nitie sani ni en ichuoye diriyo e higa. Teni dweche kochuoyi go to bang' dweche 6 pod ogeng'o tuono ero. Koro waneno kama dhi bedo gima ber ahinya kedo kod kute mag ayaki sana kuom kata mine mapek mosebedo ka wayudo ka nyithindgi gamo tuo kuomgi sama gi pek kata sama gi dhodho. Kwang'iyo sani Kenya notimo ne dhi maber ahinya e wach mar ng'iyo ni wageng'o kute mag ayaki kuom nyithindo by higa 2027. To gima waneno ni ne wayudo ng'ukni ma kaka Kenya osedok kendo nyaka atamalo 8.7. Kata kamano wan kaka Kisumu wadhi maber kendo wan atamalo 6 e geng'o neno ni nyithindo gi ok ogamo tuoni. Koro paro ni mae odhi bedo maber ok kata ne mine kende. Nitie jogo ma bende odagi jomoko ma ni kod kutegi to gin gionge go, discordant couples. Gini dhi bedo maber kuomgi. Nitie jogo ma bende tiyo tije maketogi gibedo at risk mar yudo tuoni. Sindani dhi konyogi. To kata kamano ok inyal ng'eyo kata oganda duto te. Nitie gimoro ma kamoro nyalo bedo exposed, kamoro ko ok ing'eyo kata kani chiwo thieth kaka joma chiwo thieth. Koro kapo ni sindani idhi ochuoyi to nyalo geng'o midekre kata bedo gi wasiwasi ni nyalo yudo tuoni. Koro serikal WHO kod serikal ma Kenya oseyie ni idhi chiwe kochakre higa manyien. To wan mamor ahinya nikech counties wa ma Nyanza kaka Kisumu, Homa Bay, Migori,
Mombasa, Nakuru, Nairobi, magi gin gidhi chako the first phase. Counties abich mokwongo madhi chako chiwo sindan ni counties wa makaluo nitie. To Patricia mantiere